en bende gibedo kod duol kata ka osetime yiero. Achiel kuom rowere kendo malaro kom MCA Ward mar Railways Kisumu migosi Norbert Achola lero ni kinde mathoth rowere osekawo ni gin jolwet josiasa to gin giwegi koro ok gine ber bang' siasa. Achola ne loso kod Lolwe TV wacho ni en olaro komno gi otiko mar FPK kama okwayo rowere kik yie ti kodgi e yo marach kaka kelo tulo kaachiel kod goyo koko ne jowetegi jowete josiasa moko ma gendo giyuoro kata jogo matimo campaigns e yore mopogore opogore. Gi weche yiero ma ochimowa dwe mar 8. Dwaher lando ni wadwaro mana wabed gi peaceful election, wabed mana gi kwe. Kiyiero jatendi to yiere king'eyo ni kiny ibo dwaro dak gi ji mokwe kendo koro kikosana gi nyawadu sani to kiny ibo bet gi shida kode. Koro wadwaro mana peaceful nomination kalure gi kaka sani wasebedo kwa experience post election violence. Koro ka ber to kila ng'ato one kaka onyalo go siasa ne e yo mar kare. Kaka ng'ama rawera wang'e ni wan gi shida mang'eny wasebedo ka chandowa ndalo aming'a kalure gi weche tich, empowerment program mag kata yudo grants nikech representation mapua e county assembly. But sani kaka koro wan kaka vijende waseamua ni wadwaro change, to change no nyaka gi sani wan ema nyaka wabedo kipaumbele mar yudo change no. Emomiyo wan kaka vijende wawuok oko wang'ni wane kaka wadhi yudo representation e county assembly. Wach tiyo gi yudhe marachni, wan kaka vijende mtana kocha obunga gi kama kwa area ma slum sana Railways Ward kacha wa engage yudhe waketo gi kamora achiel to wanyiso gi ni kata kipako jatendi pake yo moro makare, kik bede ni sani koro inyalo chuli migi moro matin to idhi cause fracas, idhi hinyo ng'ato kata gi kidi ibakidi to bang' wakidi mimaki to josiasa pod idhi ga mbele gi tijegi. Wanyiso joma yudhe ni sani bed gi kwe, in kik yie ni inwa mondo ibed ng'ama itiyogo marach. Emomiyo iyudo ni bang' kisebakidi jasiasa mane ibane kidi odhi kacha cha to wiyi wil kodi, en nosetiekre kodi e ground bang' ni omiyi pesa. Koro wachno wan wa address mana gi kaka wa preach peace, however much ma josiasa dwaro tiyo gi vijende marach. Wang'e ni shida ma vijende nigo maduong' sana en wach pesa mar empowerment ma program ma pok obedo like implemented yudhe mang'eny. Koro wadwaro ni at least wan kaka yudhe wan mondo wadonj kacha cha county assembly. Kwasebet kacha to wabedo gi power, wabedo gi influence ma kaka wanyalo konyo rewan wawuon.